mako miel ne ngeni ok chal gi kinde machon chama ka ne ngato miel tineno ni mano ok talent tinde kata mana wer ji chiemo godo kata mana jopuonj be pod miel kaka nyaneno adwa na wache cultural day e sikunde gi jok matimo cultural day e sikunde gi nyaka wago mbak gi kawuono ni koso bana okay koro talanta mar nyathi wene ne keji Victor ibiro ng'iyo wasewacho kapile ne kata mana wan mondo mwabede kaka wanene juogi mar lendo ni ok en gima nuwa chiew ni no maki gi Nairobi ka en gima ne chako iro kitin ine klas 4 adek kuchocho to no ka gigi nuwa se chako loso koro wene nyathi ka nyathi man gi talanta mare nikech samoro nitie nyathi ma ok en jatugo tino ka ene gi mich moro kata mana mar wer koni kata mana mar drama koni ok wanie piny machon cha piny tinde lokore mondo mi kik waroch ratiro mar nyithindo gi nikech mano kaka jay wach yudo ka samoro muok moro ma tikriri muok moro machon mogwando jing to timo leche to ting bede to ting koko biro ma en ma koko ramo kabisa no dwa tugo to ndalo ge to no se ka ndalo mani tugo ne no komisi mokare komiso bol to komisi to biro ndalo mani tugo ne en kaji koro oyie ni ndalo ne okalo mondo nyithindo gi wabede go liech mamoko to mogi ken poti pak bende ne kamiti mar CAF manyomiyo Dennis Oliech thuolo mar bedo ambassador mar CAF nikech mano en gima berie nikech ng'en Dennis Oliech en yemoselo yigonde no jatugo mar Harambee Stars molo yigonde mathoth pacho ka iluonge gi kizungu ni an inspiration ne jotugo mamoko gi to kata mana jotugo mamoko ma bende iluongo ni legends bende nyineno ka ywa kacha kama uting'o Bobby Ogolla gini gima moko kinyalo bende dhial gie koro ka ngato neno ni in tugo tigi kanye ngato ok nyisi ni tugo to okonyi iwinja onge gima lich kaka ngato wacho ni tugo to tugo no kokonyi mane momineno kata mana kar fwambo ka nyocha ne wabiro gi riwruok maketo wang' achiel ni giko bang' lendo no tibiro bet kanye bang' tugo no bo konyi erokamano mai momiyo kata mana Ramogi FM gi Ramogi TV chenro mag tuke thothne iyudo ka wagwelo jitugo machon ma bende konyowa ng'eyo matut weche mag tuke mopogore opogore wamiyo gi platform mondo jopiny owinj na gima ginyalo wacho nikech gine magin gi lony kuondego nyakwara Mugajwang' winjane kaka Faruk Kibet nyoloso kalore koda paro ma en go neno kanyo ka pod waonge kod nyakwara Mugajwang' wabro ng'ado loka kumachielo wang'eyo paro ma sirikal nego mar duoko nengo somo e mbalariany piny jagoro mungire migao no nyocha olando ne sirikal biro kod paro manyien mar duoko pek ne jonyuol en rieko ma duoko pek ne jonyuol koso en kwano migoyo matemo keto chuny molendo ne jonyuol to be en gima ting' ne dhi bedo mayot biro ndalo manok kende bang' ka piny owacho yango ni nitiere pek moro ma gineno e wach masiro somo e sikunde mag sekondar kanyakla kod mar primar mar mbalariany ni en gima dhi nyalore koso ma en wach ma oganda jo Kenya dhi nyime kod golo paro mopogore opogore ka jonyuol giwegi wacho ni chal ka gima gidhi neno fuong'ruok bang' ka piny owacho bende biro kod chenro manyien ma oluong ni University Funding Model ma ji osebedo ka goye mbaka kinde ka kinde senior ma en wach mang'eny isebedo kiluwo ndi ka wang'iyo yuto mar piny Kenya gi policy ma sirikal sani koro obiro go ne king'iyo matut ne en kwano moro ma sirikal temo goyo mar bedo ne chunygi olendo ne dwaro mar jo Kenya koso to ben gima dhi nyalore erokamano VOJ janyuol moro amora manigi nyathi e mbalariany ong'eyo pek ma gikale sani to gima omiyo gikale pek no ng'eny jonyuol pok ong'eyo ndalo